manyalo konyo go ganda ne. Kasto gimoro gidhi giketo mariluongo ni parallel program. Ing'eni parallel program no en capital intensive. Nyiso ni kuonge gi pesa to onge gimoro amora monyalo yudo. Koro yudo kata mana university nigi class capacity mar gimoro kata mana 40. To gidhi luongo kata mana 30. To modong wiye no gin parallel students. To ng'eny joma ne yudo all those opportunities gin joma oa Uganda moko. Nikech money power. Gin gi money power. Yes. Koro over time yudo ka odhi makoro jaluo sichako lal. Chieng' moro nitiere osiepna moro ni gaga award moro university ka. Koro award ga the best students per year to gi per sections mag engineering. To idhi yudo ka world engineer ma world bond. Engineer Karo Rege. Koro king'iyo list mar awardees ma en gote yudo ka jo waonge kata chiel. Mai ka teno dugo bedo shocked ni ang'o matimore kindwa kaka oganda. Nikech professional courses be wachako bedo maonge sani. Mano tingo engineering, utingo medicine, professional courses go. Ngeni mago gin ga courses mabeyo kabisa. To yudo ka gini osebedo kitime systematically to gima duong' malich kata wadwa ma Victor wacho ka en ni kembe moko mane miyo jowa resources machon ka gikanodhi ma industries wanodhi motho. Koro jowa odong' sani ni mondo mi puonj nyathi e secondary school nyaki us mana lo. Victor en gima lit kabisa sani kidhi e gwengewa iyudo ka dhano uso lo ni puonjo nyithindo secondary school. It is very painful by the way. Makimana kanyo geno tu nitiere nyakora Mugajwang gitelo makare kawanyo ko lwedo en kanyo sari gode kachiel wayudo weche manyien e yo machuok kod Vincent Otieno. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Oyawre nyakora Mugajwang kendo machiegni kweth mag joyal buche adek kawuono biro ng'ado kaponi gidhi golo kata medo chik matamo ngire Kithure Kindiki chamo mar apis kaka jalup jatend piny matimore ka jalup jatend piny ma bende ne othichi e apis Rigathi Gachagua bende koro godonde piny e wiyo ma itayo godo burano ka bende openjo kaka burano ne ochopo e nyim kweth mag joyal buche adekgo ka ogai ma joyal buche Martha Koome to ne okogolo chik machalo kamano. Kweth mag joyal buche adekgo otele kod Justice Eric Ogola ka bura ma koro ibiro ng'adi gi jayal buche Anthony Mrima gi Frida Mugambi ema koro biro chiwo thuolo mogik mar Gachagua bete apisi kaka jalup jatend piny katoyo. The courts of law uphold and protect our constitution. I ask the Chief Justice Martha Koome to live true to the fidelity of our constitution, to make sure that this is a country of the rule of law, to allow the court process to take place and ensure that this process is not nugatory. There are orders asking that Rigathi Gachagua remain in office until this matter is heard and determined. Let it be. Jalup jatend piny mayande othicho ke apisi Rigathi Gachagua bedo dich makawuono geno ni biro ndiko dhoge ka bad migawo mar okwach kich okolore kod weche mayande ne owacho tok wuok e od thieth ma Karen chieng' Jumapil. Okwach kich wacho ni weche mane Gachagua wacho gin weche ma igi tek manyaka koro okoli gi matut kendo chiw mana ler matut kotenore gi wechego. Gachagua ne ywak ni ka owacho ni osetemne gi nyadiriyo ka emiye sum e kinde manene kaunti ma Kisumu kaachiel kod kaunti ma Nyeri ema ka mago duto te ne ogore lwanda to koro ne ochak sundo wach mar thiche oko e apisi. DCI okoni Gachagua nyaka koro chiw mana ler malong'o e wi wechego. Komachielo en ni penj ma joklas 12 KCSE chakora yango odiochieng' ma kawuono ka bende jopuonjre ma somo moko machalo kaka music, sign language, French kin somo moko biro bedo katimo practicals magi e jumane. Ka juma manyien jopuonjre ma kwan gi romo 965,501 biro chako penj ma indiko aching' e kuonde timo penj kata exam centers maromo 10,755 e pacho ka mangima. Giko weche manyien e machuok nyakora Ramogi watudre ka oromo saa 3 thura buduka mar mi weche manyien ka gibro bedo mago ma otuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. The choma was lit, but you feel like inahitaji more seasoning. Una feel bado haijagonga ile sports. Una feel like it needs more company. More friends can take it from lit to fire. Unaona ni kama inahitaji more ugali, more kachumbari. Most importantly, you just want more choma. That thirst for more is what makes us Kenyan. With a cold Pepsi in hand,
hakuna thirst we can't quench. Jaribu Pepsi, made for those that stay thirsty for more. Sasa Pepsi inapatikana kwa maduka karibu nawe. Ewut lumo wigi timo jere wagoko gi mbaka kanya kuom Gajwang' ng'eyo ni mbaka no ema loko piny, mbaka no ema konyo piny. Sama piny oloko ng'eyo kama kaka oganda wakudho piny ni to koth moro mane ochako gowa ni ochako gowa gi karang'o to en ang'o mwanyalo timo. Oyola gi Victor Marende wacho kanyo ni geno moro nitiere. Ang'o monego oganda luo tim kapok wadonjo e chuny wach ma kawuono kachako di David. Nitie gik mang'eny ma oganda wanyalo timo. To the bridge manyalo kelonwa lokruok mokwongo en ni nyaka koro wang'i kaka koro watiyo machiegni gi sirikal mantiere chakre county level nyaka national to kendo winjo waket kata mana wajumbe wa tesre mondo gikelnwa information mang'eny ma jowa mang'eny nitie moko mang'eny makalo mowinjo bed ni chopo ne jowa tok chopga. Bing'eni nyalo timo klas 8 koke dhi e secondary school titimo nyaka degree mibed professor. Mano system mane nitie kitimo klas 8 tidhi Kenya School of TVET titimo certificate moro kanyo to certificate no nitiere kaka giketo grading no kiwuok kanyo to idhi e diploma, kiwuok e diploma tidhi e degree, kiwuok e degree tidhi e masters, kiwuok e masters tidhi e PhD kano kitimo secondary school. Kendo king'iyo program mar Kenya School of TVET no idu gi penjo ni to kare secondary school ni chalo gi moseche moko oketho ne ji time nikech gima lich maben wasome secondary school masani wanya paro go ne tako yata paro tako nyathionge information ena go gintiere ma ng'ato nyalo timo kendo kidhi Kenya School of TVET course meeting I think around 6 months kitime kamano to nitiere moko bende mowinjo bed ni jowa bende chopo kaka nurses moko madhi Germany ka ing'eni oganda ma osiepewa mawuok e wi got malo kae gine gitiyo gi sirikal maber magimiyo jogi information magikawo opportunities ma government ka nini opportunity moro no biro ma nurses dhi Germany to gikawo to gitere Mount Kenya University ma en gima en program madhi mbele Mount Kenya University ting'eni ng'ama wuoye onge to jogo dhi mang'eny kabisa. Samoro regi university no gitimo partnerships mang'eny. Onge partnership macha mar government. It's a government program. Moro mane ker ne negotiate gacha. Ipuonjo gi Mount Kenya ka. Nipuonjo gi Germany magit bed gi certificate mar language German language ilongo ni B2. B2 kiseyudo B2 to in nursing to give me that bridge to iwuok to gidhi. But nitiere a lot of things ma jowa nyalo tiyo gi jotendwa mondo mi ochop ne jowa opportunities go mwalo kucha. An gima temo anyalo nyiso jowa ni wach mar uso lo titero nyithi school cha machache gima bro inyowa in the coming years nyaka wang'e kaka wagolo wach no oko. Victor, what enang'o monyalo timo mondo wadi part from gimidhiero mwaseneno ni? Kapok awacho gima wanyalo timo, osiepa ma Oyolo wacho gimoro moko nego dhi unchallenged. Ni ker ne negotiate. Oyola ker piny ngima en mana achiel kende. Ma en ker mar Luo. Udungi Randa. Modong gi duto gin jotend piny. Victor Marende laro koda kom Luo elda. Komno Udungi Randa bete kendo rome. To kakora dhimne e wach mipenjo. Kapok wakawo jowa mwaketo gima iluongo ni modern slavery. Kawuok dhi loka. Anaparo ni geno pod nitiere e piny Luo. And mae gima omiyo awacho ni geno nitiere e piny Luo. Luo nigi nam. Wan gi nam Mabei, wan gi nam Siaya, to wan gi nam Kisumu, to entie Migori. Nam Lolwe ni bende wanyalo tiyo kode e yore adi. Sani rech ma Kenya ka michamo ng'enyne michamo kata e boma Nairobi ka China. To koko China to pure e town ka. Upure e town ka nikech stimulus program mane Kibaki otimo. Ang'o miyo nam tho kendo gima nie nam ok ti godo to wantie. Kapo ni puro rech, wambende wanyalo puro rech Lake Victoria. Cage fishing nyalo timo maber kabisa e piny Luo. Mar ariyo, ja China osetemo to nitiere rech ma pod otame loso.
rech mbuta en inyalo mna yude Lake Victoria kende piny mangima. Rembuta inyalo tim go dang'o odong', inyalo tim kode gik mang'eny. En yath to en chiemo. So mano aspect achiel ma piny Luo wanyalo dongore godo. Ka telo nitiere makare kendo telo maniga diera, telo mawacho ni namni nyaka watigo de yo makare. Rech oromo pidho jodalawa kendo romo tero nyithindo skul keuse. Mano mokwongo. Mar ariyo, pino ne kanyo ten pi ma Nyasaye momiyowa. Kidhi piny Cairo, koth ok chwe, Nile mineno kelonwa pi ni ema gitiyo godo, to gitimo gimiluongo ni irrigation. Piny Luo waywak ni piny otuo, ok wanyal puro. Ok wanyal puro nadi, to wan gi nam. Manyiso ni pino inyalo ti godo mapur kendo ma wayud gik maber manikare. Adwa dok mane tend Kibaki podi ka gin gi jakom Raila Amolo Odinga. Oluch Kimerwa nokelo Homa Bay. Ineno gima notimo malode mne koro Akisi nochako dok piny. Koro jothurwa ne puro alot to yudo nyanya bende. Mago duto dok piny sani. So manyiso ni farming mar irrigation no bende wanyalo timo. Tawinjo ga kiwacho pile ni mwandu ni elo. Ang'o miyo thurwa to pok wafwenyo ni mwandu ni elo. Mar adek, wan bende ang'a mono wasudo gi kaka sa sudo. Piny Okuyu ka, tena rifatu piny Okuyu nikech ka chiegni anene pile. Jogi ne puro chae to gipuro kahawa. To ka kahawa gi chae ngufu neno odok piny, mabi pok odok piny pod gitime. To yudo ka koro negi diversify. Avocado nika, maembe nika. Wabe piny Luo nitiere gima wan go ma jogi onge godo. Apilo matindo ni, apilo beche tek e piny mar Dubai matamre gi nono. Apili manya. Wan gi international airport kacha, Kisumu kacha, Raila nosekelonwa. Ang'o mwagolo ka e piny Luo kadhi e pinje maloka. Apilo no wanyalo puro mawuogi madhi oko. Nikech en apilo jo India dwaro, idware Dubai, tidware kendo idware mana makech chuth. Watu wawacho na apilo manyawang'e tindo cha ema kech molo apilo duto te. Dakwa pura apilo ni. Nyalo bedo ni kata mana research institutes ma wan go, obed mag sirkal kaachiel kod academic institutions ma wan go kaka universities moluoro wagi. Ema onego jiwre weche mag timo konyo timo nonro. Wabie kod kit kothe mamoko manyalo donge lwasi mekwa kata kobed aquaculture, obed gimoro motegno ka gitiyo gi Kemfrigate, obed Maseno, obed Jijus, obed Tomboya, obed Rongo University. Mondo obed gi program moro mar tiyo gi lope ma wan go mang'eny gi mondo kelnwa ber. E gimi wacho no ema ni kare. Ni research institutes magwa are failing. To kadwa bedo more kind, to samoro pod ninda, ok gi fail. So gidho kisungu iwacho ni we need to awaken the sleeping giants mondo mi gichiew. Nikech kadang wakaw pur mwamaki kende, pur mar nam gi pur mar lowo, to piny Luo dhi chier. Jarieko moro nowacho ni piny Luo ka we are good at political mobilization, economic mobilization kanye ma wane gire maduong' ahinya. Ni kata telo mar piny ni kimanye, tuk pesa nyaka bedie. Oyola, biye gi parono. Ena na wuod Luo moro ka go koda mbaka ahinya. It is true, ena diera ni wabere political mobilization to economically pok organize ourselves enough. Ma jo wanyalo yudo opportunities mang'eny maginyalo jiendeleza go e weche mag yuto. Sana agriculture kaka osiepna Mariende wachono, agriculture kata weche pur kanyo ma mwandu ng'enye kendo mwandu nitiere kendo wan get a lot of, in fact Nyanza wan ugwedhwa kabisa nikech ing'eni lopo kaka ndhiwa kumae, ing'eni wan opuro ni ankacha. To anyisoga jowa matimo wach mar puro niang'. Niang' en plantation crop. Nyiso ni kipure less than 5 acres to ko pur nok nyal konyi ahinya, puro niang' nok nyal konyi ahinya. En ober omi profit mang'eny kipure in plantation eka beach kadhi mbele.
taneno ka jowa ndhiwa okawo nyaka plot moko matindo 100 by 100 dhano opure niang to ing'eni niang kawo long mondo mi by the time igole puodho en dweche 13 kadhi mbele to nitiere gik mang'eny ma wanyalo puro kacha ndhiwa kuma kucha okwadak kata mbolea ipuro itekateka ni do ipidho duma tidoe to duma wuok maduong' madaro mo gi lweti maonge kata mana mbolea to mano is a copy of very many areas mantiere Nyanza king'io sections mar Ugenya for example Ugenya Ugunja to gi part of Alego kuonde ka nitiere crops mang'eny manyalo timo maber kata mana njugu to kidhi sections mtio siepna moro en manager en regional manager mag wazunge mokoka otimo macadamia no yudo funding mang'eny kabisa kendo among the things man nyise ni mondo o introduce macadamia farming event kata mana ne jowa mumwalo kocha onyisa ni market mar macadamia sani ber tango me wach macadamia ni wache ga wacha mana malo koni central koni to wan korwa koni unge kata mana ng'ama wach macadamia no to gino nigi pesa ma serious koro winjo bed ni waket jotendwa machiegni mondo gikelnwa gi work together gi sirikal mondo gimiwa opportunities mang'eny an kane nitiere ministry moko madagombo kata ni do miwa kaka ministry mar agriculture nikech agriculture kanyo nigi parastatal chiegni 40 to gigo te gin gi funding gin gi grants resources ng'eny kacha oyola donge agriculture ina devolve function angin national government be nigi responsibility mar in terms of policy and devolve function kwa ang'wen Kisumu Siaya Homabay Migori yes gimbe gin giting and gi devolve function but resources ma governors onego marende ya county onyalo wacho ni mondo mi governor yud pesa mar resources maber monyalo timo go agriculture manyalo konyo ganda okapani joka nigi pesa no it is huge money koso governors mekwa not getting enough mondo gi look at other avenues ma wanyalo yudo godo pesa to tap into agriculture no governors ntie matimo maber kidhi Homabay kata mana Siaya usiepna minister mar agriculture Sylvester Kokoth okelo gin gi programs mang'eny mamiyo farmers incentives from Bell to Sunflower Homabay sani kidhi Homabay kai nyocha osiepna moro no dhi okaw kila par sub county offices imiyo counties chako encourage mondo chako farming mar sunflower imi kodhi nono kaluwore gi puodho ma in go nikech ng'acha nigi puodho chiegni eka gimoro eka par no dhi sub county office okawo sunflower ema nogo picha nyoro kochopo kama sunflower ni ochope to mago gik ma kidhi Tanzania ka kiwuotho donjo Tanzania donjo chieng' moro no yudo opportunity donjo Tanzania kucha gwenge moko ye kuondego yudo ka jogweng' opidho sunflower kata mana these other crops moko maloso seed oil gi to nitiere ng'ato nigi machine moro mathiwo idhi tigi sunflower gi gunia idhi tithiwe tiloke mo idok mana ot gi kube motimo mo ting'eni magi gik ma wadwaro ni mondo interior small industries moko manyalo loko gwengewa to kanye ma governors wawinjo bedni take advantage gi national government gidhi kuonde moko kaka India koponi governors wagi the benchmarking just for around a week kagidok kuonde magiaye to ginenana ka everything can be produced nikech machines majoka nigo produce anything of any form mage gik monje beni jowa imiyo all the time opportunities enago to wang'iyo kaka wanyalo loko go gwengewa emomiyo siasa mar kom maduong' kaka miwacho mang'ano wacho no of course en tuk pesa makao kenda nyiso ga jowa maber ni wach mar winjo gani penye ni maudwaro ni wuodwo dhi ne un gadi wuotho nade joma ko wuotho achini ka unono kamano to kare kwa donjo kucho mano modhi ng'ado gima timore sirikal siasa mar piny telo maduong' ikawo ga gi pesa ng'ato kik wuondi to pesa maduong' milosoga pesa iloso kigo ohala gi sirikal onge private sector mora ma thrive ka okogo ohala gi sirikal wayudo pesa na to wan osebedo ka ong'ewa ni wan wagore gi sirikal emomiyo lit naga ka neno seche moko kata mana Facebook kata mbui kata radio ka ni jomoko pod nitiere mana rembo position cha pod ni mana kuomgi to watemo nyiso gino bana gino sehinyowa iwe mang'eny kama nikech chalo ng'ama ok yuto ni ber to ok ni okiero to en gima nikech ok pok watiyo gi sirikal machiegni koro pok yudo opportunities moko manyalo mi ng'e ber sirikal sanu siepewagi litnegi gima dhi mbele gi jalup ker ni litnegi nikech dhoge pod mili nyocha ka gi ae telo ka
gineno ka gini nyalo wewa emomiyo igi owang'. Miyo jai kapok idhi e siasa kanyo nitiere penjo ariyo mipenjo to achiel ipenjo sani to moro cha ema ni ipenjo mokwongo. Ipenjo ni agriculture and devolved. Piny Luo sani timo maber e weche mag agriculture. Kendo king'iyo mos nyaka nye devolution chakre. For the first time diversification mar agriculture chakore e piny Luo. Sunflower sani pure piny Luo, kidhi Siaya pure, kidhi Homa Bay pure. Mar ariyo, piny Luo sani ofwenyo ni kata mchele ni koro ok nyal pure Mwea kende. Ahero sani odich gi michendgi, to kata mana Siaya king'iyo Siriwo irrigation scheme gavana nyogero kambi kacha. Kochia bende nitiere mchele sani. Migori bende nigi michele nyateke. So piny Luo avocado bende jaluo sechako piro. VOJ abuogie nono ni King Charles rabuon mochamo auganya nyaka nene kendo amna Siaya okabondo. Nyiso ni agriculture no omako piny Luo mangima. Rabuon no ni Siaya, Homa Bay, Migori bende pure, Kisumu bende. So challenge mantie en mana moyolo wacho ni sirikal pok oyie devolve pesa agriculture te. Kata policy go inyalo time county. To piyo waduok penjo ni kendo nang'o minyalo tim. Luo bere agriculture to nitie gimoro mar ariyo ma Luo bere kendo. Sports, art and culture. Luo ni mago mipira Kenya ka molo Uganda duto. Mipichwa watimo nade. Kidhi loka pije wagunda kucha chande. Tujutugi chulo molojo siasa. Cristiano Ronaldo chamo msara moloyo msara ma president ma piny gi chamo. Katolunga ya yudo pesa kabisa. So ere kaka wawacho ni jaluo e jatugo mang'ula Kenya ka to pok wa invest in football. Mano is one aspect. Arts. Buge mabeyo madang som. Machal gi buge misomo mag jo Nigeria. Things fall apart. And the likes. Ni e piny Luo ka. Professor Margaret Ogola nondiko buk malich monego bed ni soma piny mangima pile ka pile. Olal kure. And these books can be performed. E theater ka. The best actors nyalo wuok e piny Luo ka. Kani wasomo to the best actors gi actresses ni wuok e piny Luo. Ne watero tuke wa kure. To Luo kitwa gi tembewa bende en gima inyalo usi. Msungu kowuok thurgi to biro neno kaka Masai odak Kenya ka. Ang'a mono wakawo msungu ni mondo water got Ramogi. Kuma Luo no aye. Matina neno kata mana Masai niti Masai to niti Madhai bende. Koro ndalo kadhi piny moro yudo Madhai Kinothia gawre gi suka. Nikech oso culture mar Masai. Koro mano emomiyo mor gi gima jakom no chako mar piny Luo no timiga mokalo Homa Bay. Higa ni idhi time Siaya mondo wanyis oganda duto ma Kenya to gi piny duto ni Luo ni gi kit gi timbe gi minyalo usi. Chiemb Luo nitie chiemo manene. Nitiere another aspect ma wiwa wil godo miluongo ni medical tourism mang ni lok na godo. Medical tourism ni kidhi India, kidhi Spain, gin gi traditional medicine ma mek gi yath mane gi thietho godo. Luo mane gi yath yien ka yien thiedho tuo. To bimo ketnwa gik moko ni sani koro mano ok nyalre. Bing'eni wanyalo konyo piny ngima gi yiende mane wathiedho ka. Nyawinjo gola moro ma chike juma mokalo. Tawinjo kilose wi juok gi juogi. Nitie juogi mag thieth. Ne gidhi kure. Magi duto koket kanyakla
to ganda luo chunga chunga. Wode wangeni gwengu koja moko ponitiere. Okapar. Kanyo kwa bidoja hinya. Hero kama na hinya. Mwalimu doyo widingisa kanyene mosna ya wutluwa riyogo. To parnegi uru ntire program moro madhi nyime Tombo University. Ma bedo spearheaded gi PS Raymond Molo. Ma puonjo German program. Bergo kabisa. Bergo kabisa. Kapo kwa wadonje siasa matin, what transition to now politics. Nikech siasa jaria ko moro no ndiko book ni en kaka ipogo mwandu. Manen, jiveni siasa en mana wacha weche tole. Oken kamano. To kata kamano waseng'iyo anena yuto marwa kaka oganda luo gi kit siasa marwa. Sani wantire ya kirikeke. Akena nyalo kete nade nikech ni wacho kacha Oyola ni wasebedo ka wago namba moro to sani koro nyaka walok pattern ni wan be watie gi sirikal wane ber ma jomoko osebedo ka neno ber ni to ka gini dwa pasore leogi to koro letnegi ahinya. Dibed ni ma momiyo koro nyaka yawuotwa ma samoro yudo thuolo mar tiyo gi loch mantie sani ni nyaka wadoo tiendgi wasmigi support koso nyaka wagwere kodgi. Adwa ni mondo ami comparison moro. Wasebedo ka pile watiyo gi osiepe mawuok e got ka mondo wang'igo kaka wabe wanyalo adjust. Ing'eyo ni sani ohindni e taunde te ikawo gi oganda mawuok Somali gi. Jo Somali gi biro kendo gibiro motegno kabisa. Ting'e ni jogi nopogore ga before 2007 manok giwach dhok achiel. Mang'ama nopango jogi mokelo gi kanyakla en jatendwa Raila Amolo Odinga ka ji dhi election ma 2007. En mano kelo gi through declaration moro manilongo ni Wajir koso Wajir declaration. Kanye mano gikwongo kel gi together magi golo differences gi magi chako tiyo together. Ne gitiyo gi opportunity no maka ji dhi election ma 2007 makoro iloso sirikal mar bar. Jogi mano donje sirikal nodok modhi opango organize their communities. Magi pangore, magi giloso chenro maber, magi neno ni kare siasa ni kigoye ka okun gi pesa to ok nyal konyo wahinya. Gin kaka ne gisoasa wigi no matin e sirikal 2007. Nyaka sani gisechako threaten kata mana communities kata oganda moko mane timo maber e wala chon. Waindi chalo gima gisegole wala. Osiepe wa mawuok wete wa mawuok Mount Kenya echo gisethicho oko gikawo te sani gikawo te nikech gin gi pesa. Koro jogi pok gibedo gi jatendgi moro amora nini ma ker mar Kenya pok gibedo gi deputy president lakini jotendgi mosebedo e sirikal osepango gi mo organize them moketo gi together magi wacho ni wan koro gima koro wadatimo sani wako na population nyaka wa increase our numbers yana atemo ga jiwo ji joma pod nigi nyalo at least ibede gi mon ariyo ibede polygamous matin nikech biyo ja nyisi namba mar jaluo dok piny namba mar jaluo dok piny to gini ano waria nikech wan ma namba wadok piny kabisa. King'yo NGOs te matil gi reproductive health to gi weche mag sijui weche mag nyuol gigo tache piny luo iwinjo mamine wa e gweng kucha oket korgi gi yath ma ochiyo gokinyi to godhiambo to semunyo chigni yedhini auchiel sijui mar ang'o mar family planning mar ang'o. Koro weche ng'eny mantiere gwengwa emomiyo an chieng' moro kopona bero jatelo nitiere gimoro ma nyaka wabed piny gi NGOs mang'eny e Nyanza waonge kodgi kitabu nikech gindiko nyithindwa lakini gibe gidhi giyawe ofise moko Somali ni onoti Mali Garissa ma ng'ata achiel nigi nyithinda di en gi mon adek dhako ka dhako nyithinda 4 mano ji nyithinda 12 kimiyo jogi higni 20 to gidhi thicho oko iwinjo kasto pesa be giketo maber koro jogi timo ga kama business jomose bedo establish momi tenda sirikal gitimo gima jo Israel timo. Ng'eni jo Israel timo ga ni komi tenda to 7% donjoga e bank moro ntiere mar gweng'u kacha. Koro pesa ne mapuonjo nyithindo moko mok nyal yudo pesa cha. Koro yudo ka jogo okuslo nigi dwa puonjo go nyithindo imiyo ala tenda kata mana 10 million 700,000
700, I think 70,000 or 700, around 7%. Ikaw titere ntiere bank mar community itero pesa no kanyo, pesa nemba puonjo jogo ya hospital timo services mamwalo kocha. Koro magi ma joge timo ni business people matimo hala gi sirikal kata matimo importation gikoni onge tiende mono ngato yin vioje idhi China idhi kelo simu, Marinde idhi China idhi kelo t-shirt, ana idhi China idhi kelo pato. Wacho ni wakonye timo kamano, watimo importation kanyakla. To lori no biro kata mana il container no biro together tiawe tiwacho ni okay, nyithindwa nyithindwa mage mantiere ngama nigi nyathi moro ot maonge gimotimo, tidhi e container no tiyawni kata koponi en mtumba, timi bill, tinyisi ni bill ni wami kaka loan, iwinjo. Dhi Homa Bay yaw duka twami bill ni chakuso kacha, koro seche miuso cha tidwoko pesa cha, seche miuso tidwoko pesa cha. Within 2 years or 3 years, he says establish a biashara mari. To no me ni ingi zero capital, zero. But to me beli chako go hala. Mage gik moje beni sani watimo wangiyo ka nyithindwa kowuok e university. Wanyalo konyo ginade. Of course yudo pesa loan teke, lakini wanyalo ngiyo kaka jowa mosedonje ohala, kaka jowa madongo kaka Kidero gene na jowa hala madongo. Kato bichi ngobo medo mana jowa hala madongo. Wangi kaka wachako empower our people by giving them capacity to get resources kata mana even through loan. Pesa to technique jaluoni kitabu mang'eny makimiye pesa no chago wala. Oko jal. But inyalo miye material. Chich bende ng'eny. Ndalo moko ndio moro ne biro kaluo ka chiwo pesa moro kanyo to jino wachi niyo ni Illuminati. Ni moro ni Illuminati ni jowa winjo nyisgi maber. There is nothing called Illuminati. Ema jala muno penjo tomorrow. Ni kan Illuminati ndaki yude Illuminati ni moro ilose go magi. Koro vioje an mano ema nyalo nyiso. Those are the things makopo ni wadhi mbele. I believe ni generation marwa ni makoro se wuotho mang'eny oneno a lot of things in the world. Ndalo moro ka wayudo opportunity mar donje telo mar konyo gandawa. We will copy best practices mondo waket jowa mondo wang'e kaka wanyalo improve the livelihoods of our people. Erokamano. Victor, nitie minyalo medo kanyo? Ipenjo ni nitiere jowa moko manie sirikal ma iyudo ka gwero kosebedo kodgi mang'eny ahinya. Waneno ka gima ok wanowete kata nyimine wagwere kodgi ahinya. Ma en kinde makoro wane broad base ni nyaka wabug tiendgi koso watim nang'o mondo wanbe wayude ber kaka jomoko osebedo ka yudo ber mar sirikal. Nitiere wach moro osebed ke wacho. No gandawa osebedo oko mar sirikal kinde mang'eny. To hawi maber sani jakom okelo machiegni gi sirikal no. To kokelo mana machiegni okelowa to kendo jowa moko be koro ni iye. Yes. Paro mokwongo maduong' ma an go ni kom ma jaluo bete, jaluo med mana beti. Kom ma wayudo ka jaluo bete omed mana beti. To wayud kombe mamoko around that dinner table mondo wambe wabedie kendo. Mane kwa bro medo bedo mang'eny iye kanyo. Wabede jikon, wabede wi mesa. Kik wabede yiweche ma yweyo ng'injo. Kidonje ot tiyudo ko wadu moro obet to kinyise ni wuod mama chung adwa bet oyo Ibe many mana kombi. Ka komo onge tiomo kom machiel ibet go kanyo. Yes, okigole. Kuru bedo wete mang'eny. Atemo wacho nang'o. Wadonje keny maka yudie. Wayudo ko wete wa moko ni kacha wayudo joluo kanyo. Ma the highest ranking NPS Raymond Omolo. Kiko chunge kom. Onge wene ng'ato kom no. Mano kom ma wuod luo sebetie. Watimo nang'o? Opio Wandai bende kao kom to betie kako beteno. John Ng'ong'o Mbadi bende kao kom to betie kako beteno. Timanyo machielo to VOJ bende biro to sudo to bet. To yola sudo to bet. Mane kako ganda wabedo gi mon numbers e sirikal. Kik wabed gi paro moro. Ni wadonjo to joka chunga. Gichungi hagi dhi kure ok gin luo. Kombe magibete go are equally very important to joluo. And how important are they? Ni historia mar piny ni. PS mar interior osebedo manari e piny luo. Ma mar ariyo. Ok ni ene mar ariyo ni osebedo ariyo ma mar adek. Ma mar ariyo. Wachak wakele mbaka. Dak wakele mbaka. Ni historia mar piny. Ministry mar energy gi petroleum ni. Tok jakom gi jaluo mosebete. To be ene mno kwongo kanyo.
ang'amono wabetie mwamaki mutegno koro wawacho ni machiele mwadwaro. Historia mar piny ni waziri mar pesa piny luo pok noyudo wang' ni kwa yude. Unego wapenjre ni gigo itimo go ang'o. Allocation mar resources mar siasa mane wacho cha itimo gi treasury. Waziri ema dhi somo budget kacha. Koro watemo matek wabedo gi wajumbe mang'eny e od bura masame ndiko budget to wandiko kaka wadwaro. To waziri be wanago temo no approval. To nitiere grants mang'eny bila mochola losegi mabiro through the treasury. Kenya ka okirwak pesa nimbi donja gi pesa makonyo Uganda. Nitiere loans mang'eny bende mabiro through that ministry. Mago duto wakao to wabedo go kako Uganda kokwa kwedore kiwan. Omiyo paro moro madang donjnwa kaka joluo ni ng'ato wachnwa ni ng'ane ber molong'ane e piny luo ka ema wae. Ubedo ni jaluo maber e piny luo malo jaluo duto. Injili ndio okopogore gi injili mari Rigathi Gachagua osebedo ka yalo thurge. Opogore. Tadwa nyisi gima omiyo opogore. Ing'eni ng'ato nyalo paro ni walando machal gi mar Rigathi. Rigathi osebedo ka lando gima iluongo ni shareholding. Mar udi. Wano kwa land shareholding mora. Nikech kwa bire shareholding to wan gi shareholding company marwa ma en ODM. Which is a national party. And kanyi mapogora gi Rigathi Gachagua. Nikidwa lando shareholding ti lando political shareholding. Nikech katiba marwa kendo Political Parties Act wacho ni samora mora mapokudhi yiero to submit a document mawa achoka kudhi pogo power sharing document nyaka bedie. To kubedie mar oganda ni goganda cha. Ubedo mar chama ni gi chama cha. With the assumption ni political parties are institutions kaka Political Parties Act wacho. Why are they institutions? Gin institutions kama ni chama kotelo to jakome ya piny moro to treasurer a piny moro to secretary general a piny kata mana UDA mar Rigathi Gachagua lando ni is a shareholding company no. Jakome kendo party leader mare en William Ruto ma Rift Valley. En kaka deputy o a piny Okuyu. Secretary general margi a Mombasa. Treasurer margi a piny Kisii. Chama no ken mar Okuyu gi Kalenjin. Chama wa mar ODM kwada wacho wach mar shareholding. Party leader marwa mosebedo kendo bro bedo ndalo duto en Raila Amolo Odinga. Jakomo osebedo John Ng'ong'o Mbadi. Secretary general wa en Sifuna. Treasurer marwa wuok e piny Kisii Bosire. Sanitie Jakomen Jakomen Nyawang'aya. To party leader en Professor Nyang' Nyong'o. So king'iyo gik bilago nyiso ni sama Rigathi dwa wacho wach shareholding to ko wach no Okuyu pogo gi Kalenjin. Erokamano. Kapok idhi matut Oyola kachiel kod Victor Marende. Ere kaka jowa koro nyalo tiyo gi thuolo mar bedo jowa moko e sirkal mondo wambe wayude ber nikech kiyawo simu ka sani ni jowa go dak miwa tije. How can we explore opportunities ma jowa gi nego mondo wambe wayude ber? Kik obed ni direct employment kende kata mana ohala gi opportunities mamoko. Wanyalo tiyo kod thuolo gi e yo machalo nade? Sirikal en dhiang' ma iye lach. Wadwa ni mondo gichodha ma giyudo to gikelnwa. Joma kawo matumbo yudi, joma kawo tielo golo salo suringi, joma yudo yip bolo salo mar yip wanyalo miyo Marende gini. Gilos gorengo. Koro gini en dhiang' ma iye lach. Ang'eyo maber e wiya ni jowa mantiere sirkal kata maonge sirkal gin joma wigi go thowi maber. Gin joma wigi otimo jere kaka ichako wacho ni otimo jere. Ging'eyo maber what they need to do mondo mi gi empower jowa. And mane gima owinjo bed ni they are doing. Gitim kaka gitema ni mondo giorganize our people along economic mobilization. Gimokwongo en mani MPs wa gibe gidwaro a little bit okata MPs nyaka MCS te. Winjo koro wachak calibrate politics marwa. Wachak calibrate matin. Mondo moro matek manyocha wagoyo namba mani wacho mane wagoyo chakre independence cha. And nitiere ng'eni jowa moko pod nigi ang'ovano
ni wan nyaka wana ni opposition mana kanyi monyalo bede pile makati nyisa se do mera wan sani weche go waonge to en pono muka wiye podo muka opposition cha koro nitiere civic education moro mowinjo bedni amongst winjo bedni jowa go through nyaka leaders wa mondo wang'i kaka wanyalo work from political and cultural mobilization mosebedo go for a long time to achak bedo gi economic mobilization to maen ni government an gima ng'eyo sirikal an kaka student mar sirikal because political science is just the study of government. Professor Nyinguru robedo japuonj ni. Ng'ama licha ahinya. Professor Nyinguru ng'ama licha ahinya. Government they get a lot of departments. To all these departments get funded, they have budgets. Onje wangi kaka we see how kaka onyalo kelo a lot of government agencies piny korwa koni mondo interact gi jowa. Okay. If the kajo wamedo interact gi government agencies to opportunities mnitiere madhi donjo mang'eny. Mana kaka counties wa osetemo Siaya miyo farmers kodhi mag pur o mabetemo. County makiaga an poda kiaga gimatimorega akiani maybe nyanyisa county gimatiki akia gimatimore Migori nyasachi ala ana kiaga akiani maybe Marende oserado gi gimo an poka winjoga gimoro ma winjoga nintiega Migori ang'eyo ni gik moko timore but information mawuok e county no ok wuoga tol iwinjo there is a great need mondo governors wa especially Siaya is doing it very well, Homa Bay is doing it very well, Kisumu is doing it very well. Information dissemination and gima important kabisa. Governor Chila yako yakabir pingi information officers mekege mondo ngi kaka okeyo wachine jo county gi angeni bo wachine magoto mbaka jo Nairobi to jo Nairobi manigi pesa migone gi simu makata kanga to gini magi gisolo ga nyaka pesa go mabiro gero gwenge kocha iwinjo to pesa mang'eny nutiyo gi jo Nairobi gi mondo mi giwuog dala gi bi Nairobi iwinjo koro counties were really need to work there's a way they have to put their heads together kaja kom to gi jowa mane serikal can put their heads together already nasen noka Mbadi to gi CS Mbadi to gi CS Wandai to gi deputy chief of staff Owalo nigi secha ko bedo gi that coming together gichako loso komredi moro maber man is a working environment maber sano konyala wacho ni sijui ng'ane joga no kodo bedo Owalo kodo bed Raymond kodo bed Mbadi kodo mago jowa te makendo ng'ama muloge to kendo tala chunywa wan wuon wakara kako de guok gi bimo ongo nyali yene ng'ato mondo mulo tendwa so we have to give them an opportunity mondo gingi kaka government is big ana kanyel nyiso gi what to do but they know ni dhiang' ni e large seche mimi Marende yip to jomo kimi anemi anorenge maero ngina anorenge nyaka kaoga every weekend they know what to do let them do that irokamano Marende ere kaka onyalo tiyo gi jowa mane sirikal gi mondo wane ber ahinya ka wang'iyo thuolo mag tije kata mag ohala ing'eni okadwa ni mondo joluo opar ka jaluo machon cha ni nyaka ndiki office tichiewi twetai timondo tidhi tibet tidiyo laptop nyaka odhiambo tidok e ot oyo piny olony nitiere opportunities mag ohala and community marwa mar luoni oduong' nikech ene chama maduong' koro wang'iyo ni wan gi ministries adi as a community mar ODM the single most important one nitiere mar cooperatives ma Wycliffe Ambetsa Oparanya nitiere bende wayie mondo waket pesa e cooperatives gi SACCOs mamagwa mondo konywa to mondo sirikal omiwa pesa man kachacha mano nyalore kadang wayud pesa no to kuro fish caging mane waulo secha koro tema kuro pur manye walo secha koro timore atema wiyo je kinde moko yanda dhi Dubai avocado mineno iuso Kenya ka siling 10 ni iuso achiel e shelf pes Kenya siling 175 adi ang'adi mono wa pura avocado to mondo water loka to jakom Raila Amolo Odinga no segero no airport ni Kisumu kacha wanyalo tero avocado no loka to cooperative societies gi nitiere mar ariyo en teko mar stima onge gimora mora ma ditim
without power mar stima ni. Piny luo ema ka polo mil ni koth biro to sitima olal. Amor ni nyocha winjo ka waziri wacho ni koro wadwa diversify mondo koro wadhi e solar energy bende. Kich piny luo chieng' rienye. Macha kwa timo to koro kata mana pith mar gwen. Koro watima tima. Yo mayot ahinya. E yo mayot to tongo bende toyo. Ok dang bedie ni tong' michamo Kenya ka Uganda. Okalo mana bathwa. So kapok sirikal ondikowa bende wanyalo tiyo gi sirikal mondo mi gikwa mwadwaro mwalo kachacha osudi. Infrastructural development. Ipuro. Chiemo ni dwa chopo nadi kumidhi use. Ndara ma kisika bire piny luo ler kabisa. Kuro sani ndara ma Kisumo korie Nandi bende onego bed maler mondo giyud rech. Sami paro wach standard gauge railway madhi Mombasa bende parie ma Nairobi korie Malaba to kalo Kisumo mondo mirewa cha bochop Nairobi kapiyo. Sami paro ni dwa gere expressway all the way from Nairobi to Mombasa dual carriage. Ndachwa ma Nairobi ka korie Kisumo bende nyalo losi. Kata kochuno ni dhi time kaka jakom ne wacho gi PPP bila mara danicha. So be it. So be it. Nyawinjo ka joluo wacho ni o jakom otimo makose wilose wacha dani. VOJ yonge gima ditim koko tim gi private public partnership. Bedo jakombe be gima tek ahinya. Koleng da koro wuo. Kofuolo matine wach mar dani koro ketho. Jenzinyo cho wacho ni wakiko donje wach mar ng'anyo beda ot. To koro ka ko we oliki doko donje gino kosa manyo president giwo kendo koro tabu. Koro ing'eyo gima jakom temo pimo cha. En gima ni kare. Anodwa nyisi ni en kare machalo kama. Ka in Nairobi ka kidwa dhi e airport nitiere Mombasa road penya ka. Onge ng'amuta mitiyo kode. To nitiere expressway bende. Onge ng'amuta mitiyo godo. Itiyo mna kode kidhi chule. Mane meaning mar private partnership, public partnership cha. Ni koro kaw loan kuom pinje mamoko maeto usuru dhi medore ne japiny ma kawaida ni. Ng'ato kelo pesa as an investor to timo gini. Then ichule e kinde malach. Ang'o mi ichule e kinde malach? Awinjo ka jothurwa penjo. Nang'o mi 30 years? En 30 years nikech ng'ama dwa tiyo gi this facility bende kik chul pesa mang'eny ahinya nikech idwaro 10 years. Kata mana loan kikawo to nyisi ni loan ne dhi duoko gi dweche 12 to moro ne duoko gi dweche 36. Miduoko gi dweche 36 cha ni yot sami chule. Miduoko gi dweche 12 cha koro installment mare ni malo. So akwayo jothurwa ni mondo ne gino gi wang' mamuol kaka jakom nene. Mondo mi infrastructural development midwa timgi bendo timre. Kik gipar na dani dhi mna gero airport ma Kisumo ma Nairobi kende. Kochako gi expansion ma Nairobi to bire ma Kisumo. Koro nyaka wayiere ni mwandu mane mwadwa golo Kisumo korie loka. Okay. Wach mangima kabisa. Saa 2:48 mar okinyi makawuono weche mag siasa mag piny ka mag Rigathi Gachagua kan nokopong' ka gipenjo mang'eny ahinya jomadongo biro duoko gi. En saa 3 wadong' gi dakika mar 12 kende wadhi duka matin kwa duogo wabiro dhi nyime kod gomba kama tutainya kwa temo ng'iyo ne piny Kenya ka weche ringo nade chal mar piny Kenya e nyakalondo mari mar Ramogi FM ka chunje luo. Roiko Matin duogo kendo odonjo. Roiko Matin medo ndhadhu e chiemo, oloko rangi mar chiemo kendo miyo chiemo bedo gi suya malombi gi ndhadhu mamit. Citizen Duka, the home of discount. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya offer za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine una save 1,300.
Hii ni deal moto na haitalast. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Modhokinjo kuchukua material zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Mana kamano nyakora Mugajwang en sade kwa donko dakika aparga chiel kende marukinyi makawuono thuolo poden mari kaka japiny nyalo ote mari machoka nyalo penjo mari achiel kachiel jomadongo wane akikiore kawuono igene lweny mapeka e nyabro bedo en lweny mar temo pimo bad migawo ma judiciary ama dek mar sirikal kachiel kod pimo ni katiba mar 2010 ni ober machalo nade kata rach machalo nade Oyola kaloro kod wach mar thicho oko jalub jatend piny Kenya manyocha thicho Rigathi Gachagua ni wach ma oseloko kite weche osebedo ka wachore mang'eny ahinya iparo nade? En ratiro mar od bura mondo githicho oko ng'ata ma gidwa thicho ma chik oyienegi nikech mane magi tich mane wan wamiyogi ni ginyalo timo mano ma ng'ato kik ne ni kithicho jalup ker oko to jogo timo gik ma ok owinjo bed ni gitimo chik oyienegi to kendo mane power mane wamiyogi kwa yierogi they are supposed to do, that is their work. Okay. Kenda ana yigi wacha thicho jalup ker no ingeni yojae wan ingeni some of us ingeni ni neno kataka na lal kabisa kata weche media ginaweka kabisa for almost 2 years and ingeni poka chango gani kagi shock manogo wa 2022 cha one pok ne wachango kuri ingeni sani kangia de kaya uchunya tangio kaya gik moko timo to jomoka neno kamboro ywak tawinjo mana kama no therapy koro kara chako chango kora winja aduga jodi nyasaye karo timo justice justice jalo delay iwacho ni wheels of justice roll ga mus to pod gibro mana ka chap kodi kora an berna gima dhi mbele nikech kora winjo ka chango tana yie gima otimore no risk ma wantiere go en ni sani waonge gi deputy president makopo ni gimoro nyalo timore marach sani ne ker to wane kuogo ma moma pok nwaneno nyaka nini nikech sani waonge gi deputy at all ni macha no osegol machielo chabe poko chamo muma koro wan gi ji ariyo mapod wakia ni will nyalo dhi kumane but ana yie gi tich ma parliament timo mano tich mano wamiyogi mano power mane wamiyogi wan jopiny kan wagone gi kura to winjo gi tim tijno judiciary owinjo nitie gik moko ma gin political processes ma judiciary ko winjo be ni donje ahinya nikech ng'eyo mang'eny ni judiciary ok bi penjo ni tadiera Gachagua jogi ne nani mutuse ni wacho ni ng'ani no kaw gi lwete no dhi odonjo e mor kich moro no gwele diera mano gima judiciary ok bi penjo judiciary dhi mana ng'iyo ni processes mano tigo kigole oko be no tim gi maber kaluwore gi kaka chik dwaro to gi accusations ka judiciary ok bi donje. Okay. Ingeni deputy president gi president okinyal tere court. Kagin office you can't subject them to a judicial cause kaka koron okinyal teo gi court. Nyiso ni koponi wach ni odhi court kako sedhicha. The judiciary ok bing'io the merit kata substance mar accusations. Enodhi mana ng'iyo ni to be jogi noluwo yo maber ka gigoli ok bi wacho ni kano riambo ne kano wacha diere mano tich ma judiciary dhi timo ano ka jowa mang'eny wacho ni court dhi weye nikech gika miriambo court ok bi donje miriambo kata diera court dhi ng'iyo ni to yo mano luwo kugola igo oko ni be utimo maber kaka idwaro public participation utimo okay tick ubedo piny mumie time en bo wacho kore tick ngacha botimo tik bas gima no timo ni to ber to judiciary wacho ni okay no timo gini maber ugole oko maber kata kai public participation kata mana no winjo nikech kama joka mako en ni no komie thuolo mondo mi owach part ne winjo to kiwinjo gima senator ma Kisumu jienda ne wacho nyoro ni ji mang'eny kia ni senate no mi everything mane gidwaro to make a decision ngacha no semiyo gi evidence not evidence no semiyo gi a response gimora mora no migi makopono semite you can actually be able to make a decision on it. Erokamano. Yes. Gima chendo ahinya gi weche manyocho wacho chieng' Jumapil ni nitiere okenge moko mane ogo mar temo kawo ngimane oko ma nyiso institution machalo NIS nade Victor. Okay. Ingeni VOJ wach Rigathi ni en wach ma koro sekelo paro mang'eny
thurwa ka. To adwa siro gol mar Gachagua kapok adhi e wache na yes. Giweche ariyo kende. Giweche ariyo. E weche 11 ka adwa yiero ariyo kende. VOJ, piny mar Kenya en piny ma Al-Shabaab osegoyo. Westgate ka wiwa pok owil. Dusit gi Bomplast 98 gi matindo tindo mosebedo. Maga dek to gi nyithiwa manunde gi mbalariany Garissa. Kik wiwa wil godo. 149. Ing'eni magi notimore because of security lapses. To ka jatend piny nyalo kawo dhoge mabuodhi manyis wasigu ni wan gi dok chien, otemo nyisa ng'o? Nikech gima Rigathi notimo ka ne ni Mombasa cha en gima notang' e piny mangima. Al-Qaeda ka ng'iye e bwo jatendgi manosenindo Osama bin Laden to giparo nang'o? Al-Shabaab ka ng'iye to giparo nang'o? To gi jomaundu manie kor pinje ka piny ka ng'iyo ni jalup jatend piny wacho ni idara magwa mag ujasusi osefel. Giwacho ni kacha kare pap wadhi wadonjie. Umowa ne wasigu. Mano mokwongo. To mar ariyo en ng'ama okwong'ore ni nitiere siri mag piny moko nyal golo. To siri mag piny mokigol gin security intelligence mag piny. An gi mano kende Rigathi en ng'ama onego yiene mondo doge office. And aparo ni on the doctrine of public interest. Sama wang judges wakando bet piny. To giparie kama ng'ano nyokete piny. Kolando ni we are a failed state. Mar ariyo, ok dangi kwedo ganda mitelo negi. Rigathi nokawo muma kata obedo ni wakia ni oth mane manotiyogo. To noting'o katiba mar Kenya. Mokwong'ore nobro rito katiba no. Katiba no loso about nationhood. A whole chapter on nationhood. Ni wabro dak kako ganda chiel. Kendo the presidency bro beda symbol of unity. Ubedo nade. Ng'amonego bed ni riwowa ema koro dwa pogowa. An gi weche ariyo go kende. Dang' agombi ni Rigathi owewa kando matin mondo wayude ng'ama nyalo riwo ganda. To wayude ng'ama ok nyal mowa ni jowasigu. Erokamano. Sa dek odong' dakika ariyo kende nyako na Mwajwang. Wabro kawo simbika kata tok weche manyien ang'eyo weche manyien obro lawo tieko. Oyala ng'eni dhi Ramogi TV bang' kisibuka. Okay. Oyawre. Hello, Ramogi. Oyawre jadolo. An Pastor Baso Seda Marco Bura Mastogo. Machiri Jakubura. Apenjo twadogonia. Awinjo ka giluo go wacho ni joluo onego bed achiel kendo ariyo rek joluo onego ng'e wadgi kaka gimoro. To jaluo ni ema ka ni ofis moro kosebede mondo gam wadgi kata ung'e ni jaluo wadgi to kisungu ema oketo malo ok onyal wacho kodi dholuo lo mwawacho ne ang'o miyo gino timore. Erokamano. Ramogi. Erokamano ahinya opande James LFC kati Arizona State e piny America ng'isa ni mos na yawuot luogo. Erokamano ahinya James LFC opande. Morning team Ramogi Baraza. Thing 1, amor kaka utemo demystify support mara Raila Baba on Adani project. Thing 2, out of 2 arms of government osepuodho thicho mar Gachagua be the one arm judiciary dhi ng'ado oko gino to ka they overturn dhi bedo nade. Riko makoracha penjo kama ne ote mare kaendi. Otino jawaya wacho ni Victor mano adier makende kibiro Migori ka jo Somali gi odominate Migori ma ohala te nyaka supermarket te nyaka duka mag lao te M-Pesa te gin mago oria jogi te. Okay. Machielo kendi biro wacho maka jomo oyawre. Nyinga en Dr. Kambona. Wacho ni amosi VOJ kata mana Nigeria bang' ka gisedwaro telo mar igni mang'eny magigore e lwenj Biafra. Bang'e ne gidonje ohala.
sani jo mwandu te gin jo Igbo sani Somalia timo kamana yie kod jo bura ma in go studio kanyo kato thuolo bende obede e yiero mar nomination mondo wayud jotelo mapatgi nie dongruok ok mana loyalty ne party kende kambona nene kamane e ote mare kaendi ero kamana ahinya Ramogi. Hello Victor. Oyawre Ayushio. Wanti mabere nyiluongi ni ng'a? Ilo soka Steven Wadugenya machigni? Aswaro penjo kama yanko penja dek niya. Yes. Achako winjira Ramogi baraza ka ailuso iriche mag luo kod culture margi. Adwaro mondo bi apenj kama. Kalure kod talent na joluo ni godo bed mar gompiro, bed mar music or whatever. En mikakati maneno seket mar nurture this talent. Gimomiyo apenjo mano. Wan kod jathum ma yande wito ngimane ma pod ok okow. Wang'eyo sigande kama nowuok gi thum nyaka kamuchope. Yes. Bende nitiere gima sirikal nyalo timo kata music industry nyalo timo. Mondo misiti magima kamano otimre to at least jogwa giyudo konyruok. Okay. Penjo mar ariyo. Wadong kod higni ariyo, apani higni ariyo gi nus wadhi yiero kendo. To nyaka ne wagi yiero 2022 mar aboro, nyaka sani en mana siasa emadhi nyime i Kenya. Dongruok wadhi timo karang'o. Okay. Penjo mogik. Sani wang'eyo ni wach Gachagua pod nie court. Kendo warito ng'eto mogik kawuono. In case gimoro otimo jatend piny kata jatend piny koro wuok gi oko. Ng'ano madhi bede power. Ero kamano. Piny dong ne ng'a pono ni William Ruto dhi oko kata gimoro timore ne gie sani ma waonge kod jalup jatend piny dhi bedo nade. Mae gima Wadugenya ni penjo. Wayudo yweyo ka wayudo weche manyien e yo ma dimba bang' kanyo welo dhi nyime kod moko kuom weche ma nitie e mesa kawuono e Ramogi baraza. Kiti mana ka. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyawre nyako Ramogi Juang kendo machiegni kwethe mag jo albuche adek odiochieng' ma kawuono biro ng'ado kaponi koro gidhi golo ng'eto kata medo chik matamo ngire kithure kindiki chamo mar apis kaka jalup jatend piny. Ma timore ka jalup jatend piny mayande ne othicho ki apis Rigathi Gachagua bedo kod duonde piny e wi yo ma itayogo burano, ka bende openjo kaka ne burano ochopo e nyim kweth mag jo albuche adekgo ka ogai mar jo albuche mar pacho ka Martha Koome to ne ok ogolo chik ma kamano. Kweth mag jo albuchego bende otelie kod Justice Eric Ogola ka koro bura ma ibiro ng'adi odiochieng' ma kawuono gi jal bura kata jo albuche Anthony Mrima gi Frida Mugambi ma koro biro chiwo thuolo mogik mar Gachagua bet e apis kaka jalup jatend piny kata oyo. The courts of law uphold and protect our constitution. I ask the Chief Justice Martha Koome to live true to the fidelity of our constitution, to make sure that this is a country of the rule of law, to allow the court process to take place and ensure that this process is not nugatory. There are orders asking that Rigathi Gachagua remain in office until this matter is heard and determined. Let it be. Magi timore ka bende jalup jatend piny mane ne othicho ki apisino mar Rigathi Gachagua bende koro igeno no odiochieng' ma kawuono biro dhi ndiko dhoge ka bad migawo mar okwach kich mondo mi owach kata ochiw neno malong'o koluwore gi weche moko ma bende ne owacho tok kane oa e od thieth ma Karen chieng' Jumapil. Okwach kich wacho ni weche mane Gachagua owacho gin weche ma igi tek ma koro nyaka koro non gi matut kendo Gachagua ochiw mana ler malong'o e wi wechego. Gachagua ne oywak ni ne osetem nege nyadiriyo e kaunti ma Kisumu gi kaunti ma Nyeri ka okalo e yo mar Miesum ma ka bende duto kata temo ma kamano gore Lwanda to ma koro ne ochak sundo wach mar thiche ok apisi. DCI okoni Gachagua nyaka koro chiw mana ler malong'o e wi wechego. Mr. President, I beg you, don't kill us. Don't kill my children. You have caused me enough pain for the last 1 year. Please leave me alone. Let me be. God will take care of me. I don't have to have security. I don't have to have drivers. I don't have to have cars. Please allow me to have my peace, if nothing else. And remember, I was there for you when you needed a man to be there for you. Gachagua bende gi thuolono ne oywak ne jatend piny William Ruto ndhoge kendo ne ok ong'eyo ni Ruto ne nyalo lokore kode kaka sani, kama bende jatend piny ne ochung' matek
kasiro wach mar thiche oke apisi kata beni ende ne lit ne ene od thieth. I didn't know President William Ruto can be that vicious. I am shocked by how vicious a man I helped to be president, a man that I believed in, a man that I was persecuted when supporting him, could be so vicious against me when I'm literally fighting for my life in hospital. How cruel can a man be, you know? Komachielo ene jodak mawuok e gweng' ma Lenya machiegni gi dho wath ma Sirongo mayudre sub county ma Bondo County ma Siaya ywak kaluwore kod medruok mar kwan mag guogi ma sani koro honore gwenge makono kendo nego jambgi. Kano otelne kod William Okelo bende koro giywak ni guogigo osebedo ka monjo diek kod rombe e lek kendo gichwe gi negogi. Ewi mano koro kwayo sirikal okale bad migawo mochung'ne thiedho le e pachoka kata thiedho jamni mano veterinary mondo mi koro yie wuog oko kendo neg guogigo kaka yo mar resogi. Guogi wuotho kor gwendo guogi gi nego na nega rombe to gin guogi ma kata wegi ok difwen koro kata ka gidange dei go report ka police onge nikech wuon guogo ko yie ni mano guogi. Koro na kwayo sirikal ka jo veterinary mondo bi onege guogi mathuth ovyo ma wegi ok dwa ng'iyo kaka gibetgi nikech guogi gi wuotho nego mana rombe. Ana seyudo rombe na ng'wen ma guogo chama ma kata irum na kotwe to cham kamotwen. Okelo manyo twak gi nyakalondo mar Ramogi ywak ni gisetemo manyo weg guogigo tonge ng'at manyalo yie mondo mi owuog e lela kendo wach ni guogigo meke ka koro gie sani oselaro rombe ma kwan gi romo ang'wen e lwet guogigo kendo koro midhiero ma kamano ywak ni pod onyonore e gwenge makono. Koro akwayo sirikal okonywa gi wach guogi ma wuotho e Sirongo Beach kod gweng' ma Lenya kama wuotha ma wegi bende onge to kidwa ka gisenego gigi to kidwaro wuon guok to kiyude. Koro sirikal okonywa gi wach mar guok ma wuotho ovyo. Mane wach mantiere godo kendo gino litna kabisa guok ok diusi kidwa chule school fees. Rombe menyalo uso. Koro ka gik monego achul go school fees na nyithina rumo nikech guogi ma jopidho moko riti. Sirikal konya wach guogi gi. Guogi ma wuotho ovyo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Nyakwara Magajwang' kama were gi wach mag guogi ma koro honore e gweng' ma Lenya ka purwana mane kaunti ma Siaya kono en ni duol mar jodong Luo bende koro dwa chako wuodh riwo oganda Luo e kontinent mar Afrika mangima. Mawach bende yangi jagoro mar duol no Vitalis Awandu Ndewe mawacho ni koro gidwa riwo oganda Luo ka ochakore e pacho ka mangima nyaka e Afrika ka kilerno gi reporter marwa e kaunti no George Amolo. Organizing Secretary mar riwruok mar buch jodong oganda Luo jaduong' Vitalis Awandu Ndewe wacho ni gidwa chako wuoth mar riwo wi oganda nagi duto e piny mangima. Wadwa nwariw wi oganda Luo kochakre e Kenya, not only Kenya, but wabro dhi Afrika nyaka woko mar Afrika. Wadwaro ni mondo wakaw thuolo ni mar ong'eyo ni oganda Luo wan joma ng'eny, wan milionde mang'eny e piny mangima. To wadwaro kata mana sani dwe mwadhi tiekoni. Wadhi bedo kod pinje auchiel mabro riwo Kisumu Fafa kanyo. Jaduong' Awandu Ndewe onyiso mor ni oganda nagi sani osechako mako motegno weche dongruok ka ojiwogi mondo gidhi adhiya nyime kamano. Gimomora maduong' mawacho en ni joluo tang' sani tigo kodgi mbaka nitie gima gineno. Mae gima koro nyaka wakaw kendo wami pek kabisa. Joluo gima daher wacho makwayo oganda Luo, miuru wach mar kaka wanyalo konyo jowa mondo yud tije. Nyithindwa okoso tich to gin nyithindo modhi e skul. Mane gima nyaneno miyo donjo e chunya kabisa. Wabedo gi paro mar riwruok e bwo patron marwa men Raila Amolo Odinga. Kendo akwayo oganda Luo ni waseneno gik mang'eny kabisa. Koro miyo winjre wadonjuru e weche mag development. Jatelo no komachielo kwayo jogo manie thuolo mag telo mondo temie neno ni gikonyo ahinya to rowere mondo bende oyud tije mondo mi okonye jiwo yore dongruok margi kaka oganda. Joluo oriwre mondo gibed gi hera mar konyo jowadgi. Miya dwaro oganda Luo kamoro amora ma untie par nyawadu. Wach mar somo. Nyithindwa makoro wayiero machalo MCAs, MPs, governor. Yie mondo ung'i ni somb nyithindo kamoro amora ma untie. Weche mag dongruok mopogore opogore kuonde mwadakie. Wan gi rem mathoth. Jogo moyier momi opportunity mar telo n'oganda. Employment, in ng'ama nyo kawo monwang'o nafas. To ng'ata mineno buti machiegni minyalo konyo. Owinjre ikony ma onge ubaguzi. Ne redio Ramogi e kaunti ma Siaya and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Kumachielo Nyakwara Ramogi ne komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Mano Hassan Barua onyiso jolupo e kaunti no mondo mikoro were kod tulo makinde duto e wi kuonde lupo e nam Lolwe kinde makoro gine chenro mag lupo ka bendo wacho ni okang' mageri mar chik ibiro kaw ne ng'ata mana yud kanyayo tulo makamago. Ne owacho ni koro giseyudo lipode mathoth mag ywaruok
ewi weche mag kuonde lupo gi kweth mag jolupo matiyo e nam dolwe e dho wedhe ma opogore e kaunti ma Homa Bay. Tima bende wacho ni ok gibi yie mondo mi odhi nyime kata matin. Ywaruok ma kamano ma bende ne otimore machiegni ni ne one jumbe 2 mokalo e kinde ma jolupo moro mawuok e dho wath Malela mayudore kar chung od bura ma Homa Bay Town ne onegi ka gilaro kar lupo. Barua wacho ni nam onge kod tong' moro amora ma koro ng'ata mawuok e dho wath moro amora nigi ratiro mar chwalo chenro mage mag lupo ma onge chik moro amora ma oketni, mak mana ni nyaka oti gi net kata mana gi lupo ma chik opwodho. Komanda mar obila no ne otiyo ka nyiso jolupo go mondo mi koro nya kwe kindgi kendo giwere gi tulo kata lweny makinde duto. Watu wote ni wetu, watu wote ni Wajaluo. Hii bahari ni yao tangu mwanzo. Kwa nini tunapigania? Samaki anajua hii nyavu ni ya mtu ya Homa Bay Town, ama samaki anajua hii ni ya mtu kutoka Mbita? Hebu tufanye shughuli zetu kwa bahari kwa upole. Mahali ile tunakatazwa kutoa samaki ni hatua 100. Mahali samaki wanazaa, hapo ndio hatutakikani kuenda kutoa samaki hapo. Lakini huko mahali ingine tuheshimiane, kila mtu ako na haki ya bahari, atoe samaki huko bila shida yoyote. Komachielo nyakwaro Mogajwang' weche moko en ni e thuolo mar juma achiel sani nitie rawera moro mayande ne odhi limo ner margi e kaunti ma Mombasa kasani ni koro ne odang' ni kaonge kama onyalo dhiye bang' nergi no ne rem yudore e simu mana kinde machuok kende bang' kane osechopo Mombasa. Rawera no ma bende en nyathi kich wacho ni nergi no ne onyise mondo mi odhi Mombasa kono mondo mi maj ne orak moro, to kata kamano kane ochopo Mombasa to ner mare oloro simu nyaka sani. Koke kaunti ma Mombasa, ripota marwa Joja Oko gi ler mathoth e wachni. Ma en garaj mantiere e gweng' ma Kisauni Mombasa. Kae ne wayudo rawera manyinge Crystal Watch kobiro manyo resruok kuom onage matiyo kae. Ne olerona ni nergi ne onyise no idh bas kowuok Migori kumodakie kendo bi nyaka Mombasa mondo mi omanye kibarua bang' wito jonyuolne duto. To bang' chopo Mwembe tayari kar saa 2 motieno, nergi ukoni ne onyise ni oidh nyamburko matere nyaka feri kaeto ng'ad nam nyaka Likoni kuma odhi romone. Kata kamano, weche ne olokore bang' kane ochopo Likoni. Kamano chopo Mombasa, agocho ne makone ni aselor. Onyisa ni kao gari mabiro Likoni. Kisechopo Likoni tigochna. Koro ambe kana asechopo Likoni, then awacho ni wakao simu agochni. To kana agochne tayudo ka simbe mteja. To ni mar mano emane thulone mokwongo biro Mombasa, kae bende mokoni ne rome gi jago moro mano mae bagne kaachiel kod simbe. Ambe nanu wendo. Koro nyisa ni kamibede no ok ber. Biateri kama timare kama ber mondo kik ng'ato mai gigenegi. Koro ambe na winje nikech ambe na kiae otera kuma dhi bede. Apoka simba kare mano time. Koro omaya sim to maya bag na matin mane ango. Chakre wuok tich juma mokalo nyaka sani, rawera no koni osebedo konindo mana e kibanda mantiere e dho Leisure Stage. Ayude kachopo Leisure Stage, ayude kibanda moro konindo. Gobidi achunga ka ng'ama janyuol adoga account family jomane chalo nade. Emaka doga penje kaluwo chano mare. Adwang'o ni kara en kitabu ma ng'ato kose nindo kibanda en ngima ma kuma tari gima nyalo time. Nyaka ng'ato be luwo shughuli ne ji mang'eny kiawi motimo kanyo. Koro nyalo goye kaka jakuo. Simbu watne no bende ukoni pok odonjo nyaka e seche ma wan bende ne wateme kawuono ni. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Ka an chunya ne gombo ni mondo akonye, to luoro ma an godo, higa 2000 nakonyo bwana moro nowuok e Homa Bay County, kana aparo ni ng'at maber. Chunya ojacho ni afadhali kora tera ot nikech joluo wadwa. Kana tere yot, nochuno ni mondo atimre nade, aweye mondo amanyne feyo dog dala. Kochopo e town, to atere bas. Kare kama tere bas ni, osega kwalo lewni mag jirani mag jeans e tol. Kama tere bas ni, osega kawo nyaka vyombo moko e yot. Koro karomo bang' juma achiel, koka jirende chako ywak ni awa gina okwal. Achiel kuom wacho ni kijana manyocho nitiere ka jirani cha. Emane waneno kaka lewni. To ka bwana nochako gore kuoma, taduga paro kony mane akonyo go bwana cha makoro nomiya tabu. Julius Ogogo ma en jakedo ne ratich oganda
koni weche ma kamago odwa medore ahinya Mombasa. Jogo duto mantie dala ma bende gombo mondo odonjie dala mar Mombasa kata mana town yoyote. Ne mokwongo kiwuok, wakwayo ne mondo ing'e maber kendo ing'e nonro mar ng'at midhiye ire. Kapod kiwuok bi idho bas, bi ng'ado bas, nyaka otim nonro mar ng'ama odhi neno. Nikech magi gik mineno kaka keso mar kijana mar Oluoch mineno kaka odonjo nyathi makich modonjo makoro moko mane nindo mane tiende barabara. Kabende osingo mar manyo yore duto mar reso rawerano to chutho mar neno ni ochopo dala. Dala mar Mombasa kani omako sani koro Kisauni makae ni ka nitie jonjore motimo kachieng'. Ma bende nyathini ka ere ni Nyasaye mokonye. Nyasaye kata na men gi wuone manonido Nyasaye mokonye. Mae nyathi moripo bed ni koka en odang'ech to en nyathi manoripo bed ni ng'ade. Koro gima wakwayo ni wan kaka wan jog makido ratiro mar dhano wadhi ng'ado ne bas mar Inakoch matere wamiye pocket money mondo ochop kucho. Ndo koro chiemo kod tipo kamono watum neno beka kaka yudo konyruok dala ma Mombasa. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Gi report mar George Aoko e kaunti Mombasa nyakwa Ramogi mochope giko mar miweche manyien adimba kane gin mago motuche kor gwenge. Wa med mana kete nyakalono ni mar odiochi makawuono biro luoni wach motenore kod bura mibiro ng'ade gi kweth mag joal buche adek. Burano ma bende biro golo chung' mar Gachagua kaponi obiro medo dhi nyime bedo jalup jatend piny kata oyo. Magi kachiel kod mamoko mathoth medo choko ni watudre koromo sa abiriyo ni weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Manotimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ariyo tarik 22 dwe mar 10 higa 2024. En odiochieng' mar 296 e higani kod ndalo 70 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono gana 1971 emane jatend piny Kenya mano Migosi Jomo Kenyatta noketo koke chik kata bill mane wacho ni ng'ato ni nyalo gadne buch derruok kata hanging. Be ing'eyo Beng'eyo ni tula duto nyuolo tong' marachar. Ma en kaluwore gi mbui mar factsite.com. Maling'ling mopondo iyango e lela manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio kar chuny jaluo. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu gi kogwen. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Agomo ni walung' wach ni nyakwara Mgajuang kata kamano dang' bed gima ber ahinya ka bende wayudo pach jopiny bende magin johera mag Ramogi Radio. Oyawre nyabio jay. Oyawre machiegni wudo ganda. Ma wudo ganda Pascal Oranga. Pascal wach ma Migori ber kod vita marembe nigi kolala ni ke chien kanyo. Ne wabedo ga kod e chendo bar wang'o nyango kendo ne gigoga nogonwa ga pacho. Koro kode ni kolala inya. Erokamano. Toke kanyo to winjo mani en director. Koro ningo bed nying mar director no bi. Oge upare yo manogone yo mane gigogo talaka. Oguni rombo moro gibedo di kakwoso. Kakoro sibedo ne sego dala di do pero koro linga yawa. Uno mano duma pende. Okele note mondo ng'udh ne olaw gwedhne. Ango mamono gwedo makata sibon gine jodolo magwedo manyindi go wika no. Peja tendo wika kigwede ya wika perende kigwede lwete. Kora donje kwa. Yes. Penjo maduong'. Yes.
Na neno kaja no kwa mo ringe buini ka chagwa bikia ka dano kia ni no chamo kepo gimu mama ne kata gi ni mane o gi ni mane ni to ka ndika ga nyi wuti lu ari ma wi ko timo bere ni ka ngamene ni mu ma to neno ka chagwa no anu wachu na bike ni no to mo ka ni mu bi ndio madu yes ni ni ka ya oto ni kita le Kenya ka ndi ngata nyalo so mare kati ko ko wat mayalo kiko go yes wakko manda wakaka gimoro bi awacho kanyo ro kata witumaga bukado kande yes wakko ni ya lumora moro man chiki ko moro nyalo makke bare wadgi itin mano wero to fikbede ni kisa yudo ko moro kuma to ngiyo mana kamare mane gime yutu wo luogi gi luo jogo godo ko ko gi timi nyombo icho gicho mano ko ambari to kinde ko ni abi Facebook ida ko dir kunde yenje Ramogi. Hello? Oya ore. Maja ko David Kuko. David Kuko machigni? Leo tanagi video kama patina dari kali kabisa. Yes. Vika kama gitako godo madwa doke na gitako godo akiki. Yes. Godo ni kama wadwile sana kako nage. Tulo makoro wabiro kana kilatendo wani serikali. Deo wuto nagi gi nyon nagi otema matek mondo kendo war mano podo chien kata ka. Yes. O chier bie makata kidhi Kikomi yudo ni Kikomi nyalo betie. Kibire kambi machalo kaka Boris kendo mano nitie chon chamalele magere kendo nyangi eki. Yes. Deo push wach ni nitegno kabisa mondo kaporo wabiro go oko katelo mirumo. To vita inyalo sieni ani mae rino atimore kinde mane obiro kanyakla to kata nana ni jo wanga jo serikali dio mwadwa moro wangi to kani sada ikuro to bila sama magi to gini to eregi magidro wa kwa konaje beta bedo wa serikali bibiro kanono ana gomba gomba ni sabakoro ja finance nitie kae ni ka conduct mane boganda mamoko mabende seche moko na patien gilimbo nyalo donjo serikali gima ko tiek mondo be kaber ahinya to kendo ni o chiero mondo wabedo gi dongruok kaka nagi mawuok e luo Nyanza. Ka kamano kamoro kod pas gi kendo twak ni kare. Andi ko. Erokamano ahinya. Oya ore ahinya Victor. Machiegni. Ber ng'ata. Anti maber ahinya. Ma director mar BBG. Ma director Broadbase Western Kenya Region Makamu. Yes. Dile nadi kanyo. An maber ahinya gi Usipni Victor Marende ka gi David Oyola Kiasa wondewa. De mago jo mabeyo kabisa, mago jo well experienced, very intelligent young tag. Awinji. Kendo wach ni gini serikal wantie nyaka 2042. Ng'at madwa bet opposition to dhia democracy yini. Kendo Rigathi Gachagua keto wag tension mang'eny. Ore fine oyue. Gik moko mag court ok nyal supersede parliament. Mago nyakiwinj Victor, kendo adwa ni luonga next month nyakibika. Ang'eni an gi gopi moro kanya. Ng'adna ndege next month tich adek kata tich ariyo. Erokamano. Unabia upi dende jopiny. Wan kanyo wandai nyaka reyo mulugo mago commanders ba. Yes. Kendo walemo ni Dr. Reyo Mulu mondo bet tiyo kanyo wandai gumbadi nyaka Yesu noduo. Wan serikali kwa ugi nyaka 2042. Awinji. Mane. Erokamano director. Yeah. Aya. Ramogi. Oya ore. Obonya nyawadi wud Kenya Doto diambura. Machiegni wud Kenya Doto. Wuoyi ariyo wuoyo maler kabisa. Yes. Kendo kama medo sama giwacho kar wuoyi adek rimon gi wandai kod ba. Kanyo mondo mi jogo biro ganto wamed bugo kendo katiyo kubedo kama to wane sirikal jowadwa. Mondo mi kakiwinjo ng'amuwuok nowacho nyaka 2042 ne. En nyaka 62 kata 2042 no. Uchako mede. Nyaka 62. No, kama ndawe yado kunjembura. Erokamano. Oyawre. Oyawre machiegni. Otieno jawa machiegni. Witurinjo. Nyalo monjo jomoko wacho luo keto togo kapa chia.
in tao có thể nó có thể còn nhỏ đấy bên tao nó cái có thể chơi đến video có màn một là có được riu có món này có quá riu đấy yes okay chỉ cái nhà màn nhỏ có vấn đề có nhà này cái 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 lên cái riu bây giờ riu đấy ông nhà phụ riu riu bây giờ riu phụ riu có cái riu nó cao ok đi con nhỏ riu cái này riu cái riu cái đó là cái riu cái riu đấy yes okay gần yo sigo riu mà riu là cái riu cái cái ok udah sih mau dia lihat banyak banyak orang baru ibu dalam kajian kita cari udah. Ini ada bisnis ni gue cakap apa cak? Yes. In fact, just mana dominate gue mereka. Sekian agak piko. Jadi mana ni kita suruh kita di luar malah kita piko di luar saya atau luar kita ada kajian ada di luar udah. Tidak makan. Orang lain pesa. Orang lain dia nyata minggu Eso me la le ko di luo che ala po di ne do na tin por poco ni ala pa to da be ki pe di luo ni be ala ala no gele ko na tiga ni ka wa be du ala gi pu na ti wa be le ko man eru kama na nya ala gi puru mara mogi ka mogi ita o no ka yoma machigni bena do ko le nya school ka center of excellence machigni iwinjo Nitiere kare kaka angin ke kana somo jalup jatend piny. Kare gini nyalo timo ne ng'ato kare imbe gini nyalo duogo mar luorre ne in. Nikech kana aparo kata mana 2022, aparo ne gimoro en 2021 gini kanyo 2022 kanyo. Nitie kaka ne jalup jatend piny nowuoro gi president mosebedo retired. Ma bende ne odio my security. Karembe gini nyalo orene my security. Mana pare 2022 kose donje loch nikech donje 2022 tarika 13 dwe mar 9. Bang kose temo. Kose donje loch to karembe gini nyalo orene ni maembe no teta maembe koro nyalo bedo ni onge security. Bang ma gimo kang'eyo. Short. Gimo kang'eyo ni kare gimi gidwaro wuoyo to ne giwane matut ka imbi nono ri na malunga dok nyama bero polo. Ero kamano FCPA Hezbon Omolo wod Karachi wonyo ngisa kanyo ni Mosna Makamu director onge maliet ma ok bi kwe. Okay, ero kamano ahinya. Aito Dr. Mary Goreti, japuonj mar Mbalariany mar University of Nairobi. Oyawre Victor nyis jowinjo ni language of communication in official spaces in Kenya is English, Karach to Kiswahili, Joluo ema oyude. Ero kamano ahinya. Aito senior Mosna team maingo kanyo nyinga en Nicholas Adem. Ero kamano ahinya. Tawa kane Nyakach ngisa kanyo ni oyawre Mosna Marende nyise ni nyako kwiri achiel man Nyakach opuoya ahinya. Mosna Oyola bende kaka wuod Rarieda amor kod gima thoth kaka gi articulate weche mamulo ngima oganda jo Kenya. Seth Ogelo ngisa ni Mosna osiepega ariyo mantie studio go wigi otimo jera dier awinjo kaka gimulo weche mangima kabisa. Aito Osako Junior ngisa kani maka juma penjina yawuot dwaliyo go ni to governors makaluo to nigi paro mane mar chiero kembe piny luo. Okay, mae penjo ma openjo ka. Erokamano maduong' ahinya. Victor Marinde kachiel kod Oyola thuolo maru mar duoko penjo gi kapo kwa tieko twako kinyi makawuono kaka pile. Abro chako kod Oyola. Nitie mamoko mapani winjo mang'eny ma jopiny owuoye agomo ni mulgi anena kapo kadhir Victor. Ma winjo en mar osiepna moro mopenjo ni to koro ma president koro ni kende ni nyiso ni okonyal dhi oko. Apani momiyo sani king'iyo kuma Jakom Raila Odinga nitie nitie function moro mar UN matimore Addis Ababa to aneno ka Jakom ochalo gimo represent president e function no nikech makaka heads of state ni kacha gi secretary general mar UN gin Addis Ababa sani. Mane situation ma wantiere sani ni president ok nyal wuok because onge acting president madhi bedo. Kodi ngeni gima nyaka walam ne president ni mondo wabed gi gimilongo ni the state of Kenya. President nyaka beda nyaka wayud jalup manyien. Kata mana kut tan macha koko tane to gimoro timore ne president to wane tabu ma wabro doka West Africa moko ma ji to gore agwa ma ji ng'ato chung' mane gokinyi to chako malaw ng'ato gi beti kata gima kela aro malichungi. Koro mane situation ma kik yie mondo wadonje because katiba wacho ni ka president onge to speak account mar dweche ariyo dweche ariyo
kasto ji dhi election. It's 60 days. 60 days. To dweche ariyogo sani waonge gi katiba, waonge gi nini gi IBC. IBC is not in place. Nyiso ni kata mana dweche ariyogo ok inyal constitute IBC mitim election. Nyiso ni bang' mano to wadonje kore chaos maonge kaka ji nyalo dak e Kenya ka. Mane gima na aparo na nyalo duoko. Otherwise wacho mgiko so awinjo osiepa ma Pascal Oranga kaloso ang' na manye tok ma tadwa nyise ne oath of office mitimo Kenya ka en achiel and chieng' mane Rigathi ikuong'o Kasarani nodwa bedo garaka membe nitiere mare mora pani no oseritore godo dwa somo to nitiere mana achiel kende. Ona excitement mar nikech ginene no ka gima based on kaka siasa nogore 2022 cha ne ok chal ne gidhi bedo president. Ne amor taparo ni nikech embe nitie weche manowacha mana mochalo ka gima nitie kaka nokramgi. To the other oath mokao nikech obete cabinet okao oath of secrecy manyocho ketho. Mar ariyo winjo David Kouko ka penjo to penjo ne kendo dwa chalo mana gi penjo mar osiepa ma Osako ma wuod Kanyagwal ni kembe wagi binyalo chiergi to Sako penjo ni governors wato nigi ting' machal nade e chiero kembe gi. Penjo na en achiel to duoko na chalo kama: kembe gi ng'eny gi gin state corporations, gin e lwet sirikal mamalo. To gine lwet sirikal mamalo to gine kor gwenge wa kuonde ma governors wanitiere to ng'eny gi gin kembe mag agriculture which is devolved. So aparo ni in the spirit mar katiba mawacho ni county governments are interdependent with the national government, manyiso ni gitudore. Anaparo ni ka governors wa utudore gi sirikal mamalo gi state agencies mag pur to wabro dhi adhiama kare mondo policies mindiko malo ka ochop kare. And nitiere concerted efforts mosebed kitimo. King'iyo governor ma Kisumo Professor Nyang'nyong osebedo katemo tudore gi sirikal mamalo e wach mar chiero kata leasing mag kembe magwa mag Chemelil gi Miwani gi Muhoroni. And the same has been happening for Sony. To kata king'iyo launch mar the agricultural farm manotim Siaya mar Siriwo rice mill manyocha governor ma Siaya ogero. Nyocha neno ka Ruto nobiro kacha chande moyawe to singo ni embe nitiere koro pes sirikal moro mobro kelo kanyo for expansion. So mane tudruok madwarore ni sirikal makor gwenge gi nyalo tudore gi sirikal mamalo. Awinjo gimosiepa Makamu wacho kendo Makamu oloso makare ni luosa ni e sirikal until the foreseeable future according to me. Okadwa chiwo timeline to wan kanyo until the foreseeable future. To sama wan kanyo no adwa ni oganda wa ung'e ni katiba mane wagore neni en onge gi gimiluongo ni opposition. So luo konego bed ni wacho ni wane opposition kata wane sirikal. Nitiere mana minority parties gi majority parties. Ma an gi pacha Luo is a majority party in parliament nikech chama wa mar ODM gi Azimio ema ande nigi ji mang'eny e bunge kapok otugo mayando tug chande. So luo ni e sirikal to gi sani kuro wane sirikal ahinya kata mana leader of minority pesa ni wuok mana sirikal. Yes, so luo ni e sirikal kuro mana ni gima timore sani ni wan gi thuolo ni katiba kaka nondike kuro nyalo chopo kare no ganda duto nigi share margi e sirikal mamalo. Awinjo Tieno Jawaya ka bende wacho gimoyola ne wacho no ria timo hala kamoro amora luo bende onego chiew mana siro wachiewuru mondo watimo hala. Nitie jaduong' ma loso ga ma wuok Thurwa, jaduong' ma jatendwa ma jakombwa mar Kamilai. Awinje ga gi Nyajimo owacho ga pile jaduong' Adienge jakomwa ni luo nego riwre. Awinjo ka Bernard temo wacho no kabisa ni luo med mana riwre kabisa. Opole wacho ni wariwre ena riwruok ne manyalo konyowa kaka jakom Adienge wache gacha kokwa riwore to pod ng'ato bro donje dierwa mapogwa to wariwore mana kwang'eyo ni jatendwa en ng'a VOJ. Sama wariwre kik wiwa wil ni luo nigi ker achiel
motelnegi odunge randa to e bwo tend luo jatendwa mar siasa mas luo telo to waluo en jakom Raila Amolo Odinga. Jogi duto te giwuok e weche jokoginga gi. Ng'ato dipenji ni o ni ng'ani wanade. Ndalo moko ka go mbaka gi jakom to wacho na ni kata mana Raymond Omolono ung'e nonde ni kwar gi Momolagar jakom Jaramogi Oginga Odinga emnotero somo loka. So nyiso nango ni luo en achiel. Wajoka ng'ata achiel wan jokoginga waduto. Achiel, rembo achiel, kwarwa achiel, pinywa achiel. So gimano to ayudo kosiepna moro bende oro na message nyako Mariaka iluongo ni Caroline Ngoe. Wacho ni mondo mosi to mondo gigo wawacha kaka wawacho gino to mondo mi wariwre gi serikal. Mano nyasembo motegno kabisa. Amor ko tawinjo ka Nyakukiri moro bendo mosa Nyakukiri achiel kende man nyakach. Nyakukiri ng'eni nyiri malich ahinya. Erokamano. Oyora nitie penjo moro mane Steve Jaugenya no penjo wach mar talents kaka wanyalo tiego. Ng'eni sani wayuago Princess Julie. Ni wanyalo time nade mondo kata mana thundi wa machalo Princess Julie gini kod jowa mantie gi were mamoko. Sama koro giwewa bedne gimbe gin gi gik moko manyalo konyo gi ngimagi. Aito igni ariyo gi nus ema koro dong wadhi e yiero siasa ng'eny ndi. Adone duok mago. Coach wach mari mogik. Gima many industries koting'o jompira nitie moro mabe wiwa wilgo moting'o jothum bing'eni en industry mo maduong' masani ng'eni thumbe joluo me dhano winjo nyaka jo Somali winjo thumbe joluo gimielo gi TikTok miel malich ahinya. And it is important mondo jowa mantiere in different sectors mag yuto mondo be work together giform gik moko kaka cooperatives kata mana sako kata mana I hope ni jothum nigi sako nikech jothum de nigi sako ng'ata makoro ibedo yieni donje thum kisebedo registered gi ilongo ni music MCSK provided ni sebedo registered kacha to nyaki bed koro in gi sako moro idonje sako mar jothum mana kaka jo sako mar jo niang sako mag jo layo jo mchele magi sako magi gik manyalo konyo ji to kik wapar ni gimosehinyowa for a long time ni jaluo osebedo ka tiyo kende mara to mano osemiyo opokwa leverage on our strength unity marwa either especially economic biwinjo ng'ato ne penjo kanyo ne to koro joluo makoro donjo sirikal gi kisungu magiwacho madongo ka koro dhi dok kanyo magi gik makoro nyaka koro waduoke piny matin kasto wariwore together mondo wa leverage on each other's strength mondo to diminish weaknesses ma wantiere go koro koponi gin jo ohangla kata jo ajawa mawer to koro sani kaka inda makoro nie top kacha I hope ni jothumbe go gi organize ga themselves enough magin gi chama gi moro magi everybody mandatory technically in games in registered MSK to itero contribution ni kacha mondo gingi kaka ginyalo yudo loan ginyalo gerore gin giwegi siasa to sema chakore mana kaka osechakore cha to kendo temperature ne ok dhi dok piny mana kaka Makamu wacho wan kaka oganda luo ang'ova mar opposition cha be oserumo wiwa wakia kata wan sani ng'amo ng'eyo sani ni ker ma wantiere go William Ruto wadhi kutieko to wenwa wawene joma chielo igni to dhi kucha mana 50-60 direction mama Makamu kaucha wan kone mwadhiye ng'ato kik par ni nitiere jaluo moro ma wiye dhi bedo marach ni chung' ni dhi opposition mano ok nyalre wan kaka wan e sirikal kanyi modhi bede yes wach mara mogik mokwongo adwa duoko erokamano ne jowinjowa kuonde ma gintiere jomoko oro na message ka jomoko winjowa ka gin e gari gia moko Kisumu dhi Bondo kudhi aning'e nang'era kuonde mang'eny e piny ka VOJ omiyo nyisoga Marende ni bang' kodungi randa wuok ndalo makoro ber ka koro wabe koro wapango piny kik olar koda kom maduong' kansilo bel kik olar koda koro aduoko ne jowinjowa kuonde duto ma gintiere ma giwinjo moko nitie kaka Barnet aneno ka jomoko nitie jowa moko ka Barnet ma winjowa kuno kama signal wuok donje maber to en Uasin Gishu akego meto joluo ni ka kuno mang'eny kabisa koro ung'ie ka kutloso mano then mondo giter signal Uasin Gishu to gi joluo digital to gi jowa moko mantie Mombasa across everywhere
kendo mar ariyo nagombo mondo wish nyithiwa matimo exam gichako exam this week kawuono matimo exams this week. I wish them the very best. Gitim mondo gikal pinj kaka waben wakalo waning'i ndalo chane pinj ne kalo tek ma to Nyasaye nogwedho mo wakalo ndalo no. Koro I wish them well. To gi jowa duto magombo timo form 4 KCSE exam gidong mana gi 3 years. Donge 3 years obedo faced out. Nikech junior secondary nicha jomotimo KCP mogik chotimo last year. Koro yes. Koro nyiso ni KCSE udong mana this year, next year gigni adek modong chakre gni adek from now. Koro ngata madwa timo KCSE magombo ni chieng' moro mondo med somo odong gigni adek. Bang' mano to ko bi adjust gi program nyencha. Koro jowa mondo tem matek, joti matek, dhano dhi e puothe, sani koth chwe ka piny kaluo, wapidhuru njugu, wapidhuru gik makelo nwa mwandu within the shortest time possible. Okay. Yes. Victor, wach mari mogik. Kapok awacho wach mara mogik, adwa gone familia mar joka Juli mos. Osiepa ma oguda ne wasomo gode mbalariany Nairobi. Agone gi mos ahinya kuom wito mama margi. To gi mama mane omoro wa kaka oganda kendo ne puonjo wa gi thumbene. To kabire penjo mani penjo yola mar ni wanyalo timo nango e weche mag jothum kata mana art, culture gi sport. Nikech ing'eni kata mana jotukwa mag mipira. Nyowa wito jatugo Austin Oduor. To aneno ka kendo situation dwa chalo mnage mano. Yande ndalo moko bende ni neno koliech ne nigi tabu moko e weche ge mag tugo. So aparo ni we need to invest kaka Uganda e weche wa mag mpira mondo mi wabed gi gik moko kaka Hall of Fames, annual awards magwa mag mipira kata ne jogo mane otugo chon. Then wang'eni thum en ohala. Ok en gir moro. To awinjo ka osiepo moro penjo ni to igni koro dong ariyo wabro tiyo karang'o wago siasa. Ni attempt to define politics. The politics and distribution of resources. Who gets what, why, how, and when. Eni pogo mwandu, to ng'ano ma yude sadi, to yude nang'o, to yuda ng'o. Mano, siasa mwago sani ni, bende dhi timo mano, o dhi timo nwa pok mar piny. So akwayo oganda wa, ni wang'e ni siasa, bende dhi ma kanyakla gi dongruok. To katieko, to ambe danga kwamna hawi maber ne nyithindwa duto Kenya mangima madhi timo penj margi mar klas 12. Kendo akwane gi ngima malach kendo ngima mang'wone seche magitimo penj jachien jarire tuo jamako gaji. Akwayo ni mondo gibed gi paro malew kendo Nyasaye mondo konygi mondo gikal penj. Kokamano tagone oganda wa duto te erokamano. Erokamano ahinya kuom winjowa kendo gibed godiochieng' maber. Erokamano. Sa 3:42 mar okinyi mane mokelo e giko mar twak mar baraza okinyi makon an gi geno gi yie nitiere gima nyien ma kawuono iwinjo kendo ipuonjori go kaka nyakwara Mugajwang'. Ka kamano ing'eni mbaka kaka oganda joka ng'ada achiel rema achiel kendo jo mane gi kwargi achiel iwinjo chuny wach manye walose okinyi ma kawuono. Kidam mbaka ni biro medo yaro itwa, biro medo miwa rieko mopogore kendo mabiro miyo wabedo gi dongruok kaka oganda. Ka kamano en sa 3:42 wayudo ote maronyenwa e yo machalo kama. Nyinga en Otieno Makajuma. It's just half time, but coach anaitasawa. Yet, una feel like you'd have done more for the team. Una feel ungefanya more dribbles, more side steps, more runs, and passes. You wanted to look more into the opponent's eyes. Mpaka wajue korada. You just wanted more game time. That thirst for more is what makes us Kenyan. With a cold Pepsi in hand, hakuna thirst we can't quench. Jaribu Pepsi, made for those that stay thirsty for more. Sasa Pepsi inapatikana kwa maduka karibu nawe. Roiko matino duogo kendo odonjo. Riw kijiko achiel mar roiko gi pi e glas kaiti iole chiemo mitedo kaiti iweye e kendo kuom dakika madirom 5 nyaka 10. Citizen Duka, the home of discount.
Time ya kupaka rangi imefika. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa poa ya rangi za Crown kutoka Mudhokinjo. Crown Vinyl Silk lita 20 na Crown Vinyl Matte Luxury lita 4. Ukinunua kifurushi hiki kwenye Citizen Duka kwa 14,900, just imagine una save 1,250 shillings. Bonyeza tu *487*5# na ulipie saa hii kabla bidhaa hazijaisha. Ukilipa utapata SMS ya